George Misawa, wach mane ma dichiw kaluwore gi thor wach montiere godo? Misawa nyasaro une mada maber. Alwana unga wach mo wacho be. Mak mana to joma. Ageka biyu inja. Awinjo yo makare, nyalo mana dhi nyime. Awacho ni mada mu no mada maber kabisa. Mak mana ni mada na wachi adwana ugo nyithindo modak kuonde mongore. Okere wuoyi madala kata makamoro mara wuoyi nyithindo modak kuonde mongore. Matimo kuondego mondo los kodgi kaka janyuol. Idhi kuonde machalo Mathare mawuok agocho ka nitie sani. Koro ka ng'eny nyithindo obayo jaga madhore kanyo, gotimore kanyo, nyithindo mako iye, gik mathoth kabisa. To kasetimo research mara, ayudo ka gin loopholes mokel gi jonyuol. Jonyuolna mane iye kagi, ng'enygi ok ong'eyo ni nyathine timo ang'o sama chalo nade. Iyudo ka janyuol en kaka nowuok kata ka nodhi e shughuli mare, ibiro onyise ni nyathini cha nya nene ti aora rowe ko obilo iro moro kata nyathini cha noyudo kotimo ABC. To gimotuomo okuongo nyisi, okuongo riyo dhoge ni nyathini ok nyatimo gini. Kapok odwaro ng'eyo ni to gima ng'ani wacho ni be nyathini timo gini. Koro owinjo bed ni janyuol kiyudo ripot mo marach kuom nyathini, ikawo jukumu inono. To gimiwacho kuom nyathini be en adieri. Moloyo ni miriyo dhogi to ito nyathino to kama otimo gino to ni onge. Koro kwadwa bedo jonyuol maber mondo okony nyithiwagi. Nikech kaneno ka to 95% mag nyithindo modak kuonde mongore to ba nyong' te. 5% kende. Koro kendo ni beda mang' 5%, nikech awinjo ka Morini wacho ni nyathi mar society. En mar society kober. Jakuo gidapakre na wuod jakuo mang'ani. Abro wacho ni profesa mane jagweng'o. Koro wasu sito gi ng'ama ber to ng'ama rach. Koro ng'ama dwa bedo mang' 5% maber. Kupo no ni environment oeri kare kare ko ite donge dala, lakini kada fungo nyithindo kata jonyuol gi associate environment mag nitie gi associate gi joma richo to koda kawo jukumu mondo wang'e kaka wapoge joge. Inyalo wuok gi nyathi yes to wuoyo kode nyise magi ma to kisewuok to jomoluore mabeyo go kone maricho moluore ga moneno. Koro an akwane wano ane ma nyithindo timo samotimo to waseneno kata mawuok to kugi nika miya chieto seloko uniform en nanga madala koro dhi shughuli mare. Kawe kata skule dhi kata sikule kata timo nang. Nido absent 2 weeks pok none. Dala riyo to modo lao ba tise yese osekuot.